Profesa yoya utera kindu matapondi nyaseme mama utera omie jeni jaera na mageno dichunya Ramogi kara chunjaluo ilunkanyoni Otieno Smola kawiru kanyo jenya karachuonyo kelo wa kanyo sa abirio waido weche manyena dimba gijalendo mari Roda Odhiambo. Weche manyen Radio Ramogi kokelne gi Copbank. Machiegni to mokwongo magethond weche mabende waiko ni gielak sechegi. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki osingone jo Kenya ni nitiere chiemo moromo pi kod chanjo mar jamni mar kedo kod oro e pacho kae. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi kwano lala tok muk kare mar ohala mantiere machiegni gi alap ma Nyayo Stadium e boma ma Nairobi. Maneno gai mar David Maraga koro dwaro mondo miru choko lai mar somo manyien mano mar CBE. Machiegni nyinga Roda Odhiambo. Weche manyen gi Roda Odhiambo. Machiegni jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki osingone jo Kenya ni nitiere chiemo moromo pi kod chanjo mar jamni mar kedo kod oro e pacho kae. Olero ni kuom ndalo moheo 30 sirikal oketo tenge omenda maromo bilion 6 mar konyo duoko piny midhiero mikelo kod oro ka bilion 2 mamoko to ibiro chiw dwe ka dwe ne chenro makamano. Where the need for human and livestock feed is going to be required urgently, I want to assure every Kenyan that there is no need to panic. This climate-induced situation is something that will affect the country in the short term, but the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya and also to save their livestock. Komachielo benene gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi kwano lala mathoth tok muk kare mar ohala mantiere machiegni gi alap ma Nyayo Stadium e boma ma Nairobi. Joneno wacho ni obila ne otiyo kod teko mathoth kod iro malungo wang' e daro jotich mag kambino kapok ne gichako muko kar ohala no. Hii mambo ilianza saa 6 usiku ndo watu wanafukuzwa mpaka huko kwa barabara. Kuna zenye hazijabomolewa, kwa hivyo inaonekana ni kama kuna jambo fulani lenye limesababisha haya mambo. Mwenye gari alikuwa ameleta ili yoshwe, tayari amekuja kuichukua akapata tayari imefanya nini, imeharibika, na hizo zingine hazijaguzwa. Sasa tunaona hiyo ni vita ya kisiasa. Sasa tuwakasifu sana, hatujafurahia na kitendo hiyo. Wamatangi wacho ni muko kata chendo mar muko kare mar ohala no en wacho mabendo tudo kod weche mag siasa e county ma Kiambu. Kwa siku 40 nitakaa hapa kwa hii mabati yenye wamenibomolea kazi yangu 40 days na nitafast bila hata kukunywa maji. Nikikaa hapo mchana na usiku mpaka jawabu na jibu itoke ya kwa nini mimi ninakuja kuteswa. Ni makosa gani nimefanya? Kama sitambua ni makosa gani, basi nyinyi mtakuja kunitoa hapo. Kama jibu haitakuja, nitapanda hapo juu, nitakaa hapo mchana na usiku for 40 days fasting until the truth and until justice is done to me. I want to know what is this that I have done. What is it? Ni kitu gani nimefanya? Ya kwamba hata kwa nyumba yangu siwezi kukaa na amani. Kazini siwezi kwenda na amani. Sasa mpaka hata hapa kazi Nairobi siwezi kukuja na amani. Siwezi hata kwenda kwa mikutano zangu.
kazi ziwezi fanya. Ni makosa gani jameni nimefanya ambaye kila saa lazima niangamiwe? What is it? Yeah. Kawadhi nyime en ni riwruok mar lakteche manoke MPDU e bade ma Nairobi osayo mokalo gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja kuom rem chopo singo mabende ne ochiwo negi kata mabende ne oketo negi kotel negi kod jagoro margi maduong' laktar Malindi Chao giwacho ni gidwaro mondo mi gavana Sakaja mano gavana mar kaunti ma Nairobi mondo mi oket chenro makare mar chulo gi omenda mabende ne osingo negi gisebedo kuom kuom ndalo 28 mokalo. We actually started our strike on 19th December, and until to date we are still out of the hospitals. And this was led because in early 2025, that's in February, we had gone on strike for 39 days. We went back, we negotiated, we signed a return to work agreement. Unfortunately, out of the many and the long list, it's only one thing which the council managed to fulfill. That's giving us the confirmation letters. And it's not like they did anything extraordinary, no. The confirmation letters, these doctors were due for their confirmation letters. Unfortunately, they never got them. So out of the 12 things which we had, that's the only thing they have fulfilled. Currently, as we speak, today is 14th, and we don't have salary. Shame. Imagine Shame. We don't have salary, we don't have insurance. In fact, insurance cover was just activated yesterday. So from 9th to yesterday 13th, we didn't have a cover. So in Nairobi, you are a parent, you have a family depending on you, you don't have a salary. 14th of January, you don't have a salary, your kids have gone back to school, your landlord is waiting on you, the list is endless. How do you expect us to survive in this Nairobi? Governor, yani salary, mshahara. All we are saying that wananchi, wa Nairobi hakuna madaktari hospitali. Na ukienda hospitali mwenye anakutibu ni wale wenye mnaitanga madaktari, lakini si madaktari. So please, we kindly request medical care somewhere else in these other facilities and around the county, because for sure it's going to get worse. Jagoro no owacho ni gibro medo dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka chopa sirikand kaunti ma Nairobi winj ywakgi. Power! Power! So let me just add on what she's saying. She spoke on our plight as doctors. Let me talk on patients' behalf. These people, as our secretary has just said, they called us for a meeting on the 7th or 8th. Went for this meeting, then suddenly they realized government is launching something at Uhuru Park, title deeds or bursaries. And then a whole health department decided their priority was to go and witness the governor issue this. It's bad. But they requested us, we give them time, they'll come back in the afternoon. We waited in town because after that whole event, they told us they went for a catch-up meeting with the governor. After that, they overfed. Mane enogai mara Ado David Maraga koro dwaro mondo mi rucho ko lai mar somo manyien mano mara CBE ko wacho ni laino ni kod ng'ikruok mathoth ahinya kanyakla kod midhiero mabende owacho ni sirikal nyaka to rang matut eka kete tem lai makamano. Maraga wacho ni en chenro kata lai mar somo mabende osekelo pek mathoth ne jonyuol kanyakla kod jopuonjre pacho kae. Maraga mabende wuok e duond burano mar United Green Movement Party koro dwaro mondo mi jatend piny migosi William Ruto mondo mi oranga matut lai mar somono mar CBE. Maraga en achiel kuom jogo mabende dwaro laro koma mar jatend piny yiero maduong' mabiro mar higa mar 2027. Chenro mar dayo dho jogo mabende no yier ni lemo mar jang'ad bura e doho mar ywagruok dhi nyime odiochieng' ma kawuono ka chenro no itayo gi komishona mar joyal buche kata Judicial Service Commission. Okinyi ma kawuono jayal bura e doho ma Kitale Robert Limo ne ochopo e nyim komiti makamano. Situations where we have not been able to live up to that, and I believe that there are mechanisms which should be able to check those few cases of corruption in our judiciary. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni migao mar thieth kokalo kuom migao mar kedo kod tuo mar malaria kata National Malaria Control Program komakore kod PMI Evolve olando chenro mar koyo yadh suna e kaunti ma Siaya maduoko piny tuo mar malaria e kaunti no masani ochungi atamalo 29. Kowuok e kaunti ma Siaya, George Amolo miyo waler mathoth ewi wachni.
Kano wuoye kinde romb jokanyo e bwo chenro mar kuoyo yadh sunano ero e boma ma Siaya, ofisa ka riwruok midendo ni PMI Evolve Mikae Zedi Bore nofulo ni kaunti ma Siaya oyier koluwore gi landruok mar tuo mar malaria ma pod ochung' e kwan atam malo 29 ma en mar ariyo e pacho kae mangima tok kaunti ma Busia. Indoor residual spraying is one of the malaria control strategies or interventions that is being rolled out here in Siaya County and Busia County by the Ministry of Health to reduce the malaria burden. So it essentially involves spraying inside of houses where people are sleeping with an insecticide that kills mosquitoes. So at the end of the day, we have the malaria incidences going down. The prevalence of malaria in Siaya County was 29%, the second highest after Busia County, and that is the reason why Siaya has also been earmarked for indoor residual spraying. Ka coordinator mochung'ne weche mag tudruok e riwruok mar PMI no ero Mikae Catherine Onyango to tielo dwaro manitie mondo nywakne lwenj kedo gi tuo mar malaria kowacho ni gigeto ma ok tin ne kwan atamalo 85 mag ute manie Siaya County mangima e bwo chenro mar kuoyo yadh sunano ero. Go yadhni bochako tarik 2 dwe mar 2 to wabotieko tijni tarik 21 dwe mar 2. Koro wakwayo ni chieng' ma nyamrerwa onyisi ni odi dhi go yath, wakwayo ni mondo ng'ama duong' obede ot kanyo mondo rit joma go yath, nikech wabodwaro ni gik moko kaka chiemo gi pi mondo igol oko chieng'no kik yath dhi kuomgi. What target udi 255,000 e county mar Siaya igani. Korka koreto director mochung'ne weche mag thieth mar oganda e county ma Siaya Kennedy Orwenjo oluwo ni yedhego opuodhi kendo luoro moro amora ok onego bedie ka koro kwayo jotelo mondo bende otem wuoyo gi jopiny mondo mi kik tamre chenrono. Yien midhi tigo gi gin yien ma obedo recommended gi jo WHO. Joma dhi tigi yien go be gin joma osetieg maber kendo gidhi bedo supervised. To ageno ni ka communities oyienwa mwadonje udi mwa spray nikech udi mwa target gin 256 to wabo protect around ji 1,000,000. Koro mane namba maduong' ma kwayo jo Siaya kendo kwayo ni jite ma yudo opportunity mondo bede forums mondo wuo gi jo Siaya mondo yie mondo wadonje udi go mondo wa spray to wadhi geng'o malaria e county ma Siaya ni. Ne Radio Ramogi e county ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Serikal komakore kod sekta ma ji giwegi olando chenro ma chiwo kodhi mag pamba motise ni BT Cotton ne jopur pamba. Kalure kod serikal, chenro ma chiwo kodhino biro chakore kaunti mar Lamu ka gigeto chiro pur mar pamba koloso kod jopur e gwenge mag Mpeketoni. Jagoro mongirore e migawo mar pur Laktar Paul Rono singonegi ni serikal biro chwalo negi kodhi marang'inyne ni malo kaka yo mar bero yuto margi kokalo kuom pur mar pamba. Ni mkutano ya tatu tulianza kupeana kwanza mbolea, tukakuja ku open hiyo chinari ya kusaidia wakulima wa edible oil ya sunflower, alafu hapa tumepeana check ya 80 million kusaidia wakulima wa cotton, na vile tutapeana cotton seeds kwa wakulima wa Lamu through AFA, na vile tutapanga kuongeza pesa ya kusaidia wakulima wa hapa kama wizara wa kilimo. En wach mabendo sere kod jata tije kambi mar Thika Cloth Mill Tejala Thodhia koyango chunga margi mar tiyo machiegni gi sirikal kod jopur e chiro sekta mar pamba e pacho kae. So far in Mpeketoni, I think 3.5 million kilos of cotton kuzatoka hapo. Mabweni kuzachukua I think 400, Kitui kuzachukua 300, na Sanjin kuzachukua 300. Na sisi ya Thika Cloth Mill kuzachukua almost 2 million. So pesa yote is almost 315 million. Kuzaingia hapo Mpeketoni. Sasa I would prefer that napatia hiyo begu mbili, hiyo ya Cameroon na hiyo ya BT. Hiyo watu napenda hiyo ya BT, nunua hiyo ya BT. Hiyo napenda Cameroon, chukua ya Cameroon. Na hiyo nataka fanya nusu, hata naweza fanya eka moja ya BT, eka ingine ya Cameroon. Esechego bende jakom mar riwruok mar jopur e gwenge mag Lamu Migwe Mwangi orwako chenro no kolero ni winjruok makamano biro konyo mokalo sekta no. Kuna mama Tagiel
kutoka Thika Crude Mills ambaye ametusaidia kufufua ukulima wa pamba from almost nothing 3 million kilos today. Mama Tajao nilimjua wakati nilikuwa kwa board ya taifa ya pamba na alipigana kila siku buy Kenyan build Kenya. Kwa hivyo hata ukiona ngozi yake ni tofauti na yako, yeye ni sawa na wewe, yeye ni Mkenya. Mane mabedo kelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lakseche gito mag thund weche mabende ne waikoni. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki osingo ne jo Kenya ni nitiere chiemo moromo, pi kod chanjo mar jamni mar kedo kod oro e pacho kae. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi kwano lal mathoth tok muk kare mar ohala mantiere machiegni gi alap ma Nyayo Stadium e boma ma Nairobi. Maneno gai mar do David Maraga koro dwaro mondo miru choko lai mar somo manyien mano mar CBE. Watude koromo kanyo saa 8:09 ne weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matut e kor gwenge. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni gi Coop Bank. Chul school fees e yo mayot kitiyo gi M-Pesa Paybill 4002222. Bidwaro omenda mar loyo dwachi e yo mapiyo. Yud hola mar mobile loan sano kidiyo *667#. Coop app kata Year app michiwo nyaka siling milion 1 ne customers maloko hala kod nus milion ne customers mondiki. Yud ber kitimo shopping gi Coop ATM card mari kod yudo Coop Pay Prepay card ne nyathini. Keto omenda kitiyo gi Monet mami nyalo ng'eyo kaka itiyo go omendani. Ober kendo en kod arita makare. Coop Bank, we are you. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni e weche mag tuke en kweth mogik mar jotugo ma Kenya Manchester nodhi e tuke mar World Cross Country Championship e boma ma Florida e piny mar Amerika omole pacho ka okinyi ma kawuono kanolosi alap ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport. Jaloch mar midila mar bronze Daniel Ebenyo owacho ni tugo mane gitugo nobedo maber kendo kete e thuolo makare mokalo motelo ne tuke mamoko mabiro mag piny mangima. Kaluwore gi Ebenyo, piem makamano koro yawne sula manyien ka koro chano madhi e tuke mag World Half Marathon mabro timore Copenhagen dwe mar 9 higani. Nyawadgi Raymond Cheruiyot to nowacho ni obiro tiyo gi lony moseyudo sani e tuke mag Diamond League kaachiel gi mago mag Commonwealth. E weche mamoko bende ni kocha mar tim mar hockey mar St Anthony Kitale Kevin Lugalia sani koro wacho ne giikore makare madhi okang' machielo bang' wito tuke gi 5 mokwongo ma bende giwacho ni nobedo matek ne gi mokalo. Lugalia wacho ni nyaka sani jotugo 5 moko mane gin godo e tim margi mokwongo osewuok ka koro giseyudo jotugo madhi kaw thuolo margi kaluwore gi bedo ni ne gitimo penj ma klas 12 higa mokalo. This is something we used to. Over the years, it has been players leaving, others coming in, fitting in. It's a cycle that we're getting used to. We lost a few players last year, not 5, but they're already replaced because every other year that is now what happens, and we've got the gig right. Bende nomedo wacho ni jotugo mawelo modonje kwethno ero gin jotugo man gi lony makare kendo mor ahinya ka koro giseyudo lony makare kinde gi eki mag nyasi mag yweyo. In terms of player vile umetoka nyumbani, the players are good, they're set to go, and we are lucky that we had some session over the holiday and we also opened school early just for our preparation, so the players are in good shape. Tuweche mamoko bende en ni jatugo Anton Semenyo wacho ni en gi geno ni mochako maber e tugo ma otugo ne tim mar Manchester City en gino mabiro miye mijing'o kendo biro medo loyo ne timno. Jatugo nero mawuok e piny Ghana ne oyudo transfer mar omenda maromo pound milion 65 kowuok e tim mar Bournemouth kendo en achiel kuom jotugo moseloyo e tuke duto mosetugo ne tim nero mar Manchester City ka nyaka sani ne oloyo e loch mar gonde 2-1 mane gigoyo e tim mar Newcastle United otieno mokalo
e tielo mokwongo mar nus final mar okombe mar Carabao. Semenyo bende noloyo gol e loch mar gonde 10-1 manche ne tim mar Manchester City ochwado go tim mar Exeter e tugo mar laro simbo mar FA chieng' Jumamos mokalo, kendo obedo achiel kuom jogo eko ma bende noloyo gol moro mano ranga ming'a e VAR kaeto doko kethi e St James Park. Ryan Cherki no medo gol mar 2 manoduono ageno mar joloch mokalo mag tugo nero kata okombe nero mar Carabao. Mago e weche tuke, an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Hotpoint ni kod offer maber ne in e kinde ni mar nyasi. En thuolo mari mar dream big, win bigger. Bedo jaloch maduong'. Yud mwandu gi nengo moluar nyaka tamalo 50 ne mwandu mabeyo mowuok Hisense, Black & Decker, Simfa, DeLonghi, Kenwood, Brown, NutriCook, NutriBullet, Bosch kod Von. Sasa minyiepo ibiro yudo thuolo mar loyo mich modhuro. Chenro mar Save Now, Buy Later benitiere. Nyiew mwandu kowuok e duke wa mantie Nairobi, Kisumu, Mombasa, Eldoret kata nyiep kokalo e mbui. Yier Hotpoint kawuono. Opuodhgi gi BCLB number 0000312. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Ramogi kar chuny jaluo seromo sabiro gi daka 22 nyakwara magajuanga na tayo ni chenro mar wango nyangaduri Nyarukumunya Magdalena. Tadwani mondo mianyisi kanyo ni kikidhi mabor nikech ang' ni bed kanyo kod Kerafa wuod Nyachula oriti uru masani. Ramogi Radio Ramogi. Julieta, uko wapi? Julieta, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita, uko wapi? Kuwa mimi sijui kizungu, uliniacha kuwa mimi sijui kizungu. Ukamupata mwalimu wa kizungu, ukamupata mwalimu wa kizungu. Ule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya.
ule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Nampenda Jenny si kwa sura nzuri na tabia safio ahera. Nampenda Jenny si kwa sura nzuri na tabia safio ahera. En kinde mar back to school, Naivas otikoni achiedh nade mari tim shopping mari e duka mora mora man machiegni kodi kara nyiew mwandu e yor online e kung atamalo 50 duto te mag mwandu mag back to school. Bende wan kod bedewa moyaw seche 24 juma ka juma. Chodh mich, kung pesa, kumathoth chik iti chenro mar kogwen kod an VOJ e redio Ramogi kar chuny jaluo. Naivas saves you money. Ng'ano manyalo giye ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano nyalo geno kuomi gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuomi ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Le Grand Président, Ingenier Wodefibi. Ndani ya Barikiwa Studio. We, don't say.